To koro wadhi achiel kachiel nyaka Ol Kalou kama watudore gi Chris Owino ma bende miyowa ler ewi chenro mag ikruok ne yiero madundo ma kiny notimre e alwora ma Ol Kalou. Chris Owino, kinyalo winja tinyalo nyisowa ni to chenro mar ikruok ne yiero madundo ma Ol Kalou ochopo kanye. Chris. Erokamano Milton, wan e skund sekondar ma Ol Kalou kama kae ema kweno duto mag ombulu yiero madundo ma Ol Kalou biro timore odiochieng' makiny bang' chenro ma kamano rumo kar sa 12 modhiambo e kinde ma jodak ma Ol Kalou dhi yudo thuolo mar yiero jaod bura margi manyien bang' jaod margi machon David Kiaraho ng'ielo rengo bang' tuore kuom thuolo manok. E chenro seche gima timore kae Milton en ni chenro mar timo ikruok malong'o ne yiero makamano midhi bago odiochieng' makiny sani koro ochopo e ng'iende kama commissioners ariyo mag IBC Nderitu kaachiel kod Hassan Nur ema obiro kae mar telo ne apisas mag IBC e neno ne yiero mabiro, yiero ma idhi timo odiochieng' makiny otim e yo ma oyanga kendo kaluwore kod chike kendo otim e yor kwe. Commissioner Nderitu kaachiel kod Ali Hassan Nur ne gibiro kae kendo gima dhi nyime sani en ni gitwak kod kerende karanda ma dhi telo ne yiero makamano. Ka inyalo neno sani en chenro mar goyo kogno sanduge mag goyo ombulu kaachiel kod kalatese mag goyo ombulu ema dhi nyime e hall makamae kama odiochieng' makiny idhi kwane ombulu duto. Magi gin karans mag IBC kaachiel kod apisas mag arita ma dhi nyime kod goyo kogno kendo neno ni chenro duto odhi e yo ma kaka dwarore. Kalure ni kar chung' od bura ma Ol Kalou ni kod kwan mar jogo ombulu 73,480 kaachiel kod wards abich ma oting'o tesende mag goyo ombulu kata kuonde luto ombulu 144 mago kuonde mag luto ombulu mayudore kar chung' od bura ma Ol Kalou. Wards abich mar Ol Kalou wan kod ward mag Karao, wan kod ward ma Kanjuiri Ridge, wan kod ward machielo ma iluongo ni Ruiri, wan kod ward mar Kaimbaga kaachiel kod Mwingirine. Magi wards mayudore e kar chung' od bura ma Ol Kalou, kuonde ma jopiny dhi yudo thuolo mar goyo ombulu odiochieng' makiny chakre kar sa 11 kogwen nyaka sa 12 kaluwore kod duol mochung' ne yiero pacho kae IBC. Yiero makamae dhi keto jochung' 9 e ratil mar neno ni to ng'ano mang'ute oromo jok mar kawo kar jaod bura machon ma Ol Kalou mosenindo David Kiaraho. Moko kuom jochung' madhi pimore e ratil e yiero madundo madhi timo odiochieng' makiny wan kod jachung' mar duond bura mar DCP mong'ere kaka Sami Waweru Ngodho kaachiel kod jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina, wan kod jachung' mar duond bura mar Jubilee Wilson Kigwa kaachiel kod jochung' mamoko mabende olapdho gi ndong' ne kom makamae. Kopogore kod weche matimore e hall mar skul sekondar ma Ol Kalou en oko geche madhi ting'o sanduge mag goyo ombulu man kakagi oseket tenge mar neno ni thuolo moro amora kochakre sechegi bang' ka Commissioner Nderitu kaachiel kod Hassan Nur osetieko twak kod karende mag IBC to odhi yawo ayanga chenro mar chako kowo sanduge makamagi e kuonde luto ombulu 144 mayudore kar chung' od burani kendo apisas mag obila bende osekuor kakae madhi neno ni nyamburko madhi tero sanduge mag goyo ombulu gi kuonde luto ombulu 144 idhi kowo kod nyamburko mar apisas mag obila, idhi kowo kod obila ariyo mar neno ni gichopo e kuonde luto ombulu makamago ma onge ng'ikruok moro amora. Agitwa kod jofwamb weche thuolo machuok mokalo, Commissioner mar IBC Nderitu owacho ni IBC okumo
chenro moro amora mar tiyo kod geche ma onge kod number plate kata namba manyalo yango ni main gach ng'ano to otimo ang'o. IBC wacho ni geche duto ma idhi tiyogo Ol Kalou e yiero ma kamae nyaka bed kod number plate. Gari ma onge kod number plate ibiro mako kod obila kendo ibiro dino ne tesend obila ma yudore e kar chung' od burani ma Ol Kalou. Ka IBC bende yango ni gisendhiyo gari achiel mane oyud ka itiyogo to gari no makamano onge kod number plate. Kalure apisas mag arita kwe bende kalure kod nono mane ogol kod ler mane ogol kod ogai mar obila Douglas Kanjo dichi manyoro ene maromo obila 1,000 morwako uniform kaachiel kod morwako lep raia idhi kelo Ol Kalou mar neno ni arita kwe oket e yo ma orid malo kaachiel mar neno ni yiero makama odhi nyime ma onge koko moro amora, koko mwaseneno e kinde campaigns mokalo ma emomiyo IBC wacho ni gikwayo tend obila mondo omigi obila moromo, obila morwako lepgi tich kaachiel kod lep raia mar kedo kod timbe njore moro amora manyalo timore kakae. Kendo gigolo chik mager ni mana jok mopuodh ema ibiro yiene mondo chop obede kuonde luto ombulu 144. Koponi IBC okopuodhi bang' goyo ombulu en ni ok gibi yie ng'ata mondo ochop machiegni kod tesend obila kata kuonde luto ombulu. Mano e chenro madhi nyime kinde kaka fadha ka wageno ni kochopo kar saboro chenro mar kowo sanduge gi kuonde luto ombulu makamago biro chakore ayanga kotelne kod Commissioner Anderitu kaachiel kod Hassan Nur motelo ne yiero odiochieng' makiny kalure kod chenro mag IBC. Milton.